Machiegni kendo bang' wuok e yweyo, yiero ma adundo mar kar chung' od bura ma Kasipul medo mako mach e kinde ma duond buche mamoko mopogore gi ODM keto keto jochung' maggi e laro komno kata obedo ni liet mar siasa osebedo ka medore e gwengego. Duond bura mar Wiper Patriotic Front Party kokalo kuom ogai margi Kalonzo Musyoka olando keto jalar komno e yiero ma igeto bagi tarik 27 ka gigeto bedo gi chenro margi mar kwano ombulu yorgi kaluwore ni gionge kod yie gadier gi duol mar IEBC. Lydia Okeyo nigi ler mar wach. Dong' mana ndalo 25 kende to ibago yiero madundo e kuonde chung' od buche 22 e thurka. Liet mar siasa medo kwako kar chung' od bura ma Kasipul. Kom mane odong' nono bang' nindo mar jaod bura ma kono Charles Ong'ondo Were e dwe mar ang'wen higani. Kar chung' od bura ma Kasipul osebedo agocho nyang' ahinya te yore mag siasa. Tulo gi ywaruok osebedo ka nenre e rombe mag siasa kama thoth oganda oseyudoe hinyruok ka moko bende owito nyaka ngimagi. Jochung' mopogore opogore koro nie wi kokgi mar lombo jogo ombulu ma Kasipul e yierono ma idhi bagi tarik 27 dweni kaluwore gi milome mane ochiw gi duol matayo yiero e pachoka IEBC. E kinde iko mar jaod bura mosenindo, moko kuom jokanyo e duond bura mar ODM nochwalo kwayo margi ayanga ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mondo mi oket wuod jaod burano okaw kar wuon mare. Gino machal ka gima nyalo chopo kare bang' wuod jaod burano wuok e lela kalombo jogo ombulu mondo mi oket ket wuon mare e lwete. Tinende, e romo mane okelo kanyakla jokanyo e duond bura mar Wiper Patriotic Front Party, ogai mar duond burano Kalonzo Musyoka olando ni duond burano biro keto jachung' margi e ng'we laro kom kar chung' od burano ma Kasipul. Onyiso chir mar duond burano kawo komno kochiko ODM gi UDA e romo e yiero ma kamano. Wiper Patriotic Front will present a candidate for Kasipul Kabondo. Kasipul, I beg your pardon. Just be Kasipul Kabondo, Kasipul. I really cherish defeating both ODM and UDA in Kasipul. Kalonzo wacho ni oganda joluo osebedo osiepege kendo obiro dhi sero ombulu en owuon ne jachung' margi. Kata kamano, oyango ni gibiro bedo gi chenro margi mar kweno kaluwore ni gionge gi yie gi IEBC. And I will go to campaign anywhere in Luo Nyanza because these are my friends. They know our history. And no amount of intimidation will come in our way. The new IEBC has not bothered to check with united opposition on the way forward. We will not allow you. We will come to you. We will come to you. Remember, we said we are going to have our own parallel IEBC, men and women who are committed to ensuring that this whole business about stealing elections will never happen again in our country. Nyaka sani, komno oseyo jochung' modhuro kama oting'o jo ODM Boyd Were, Philip Aroko, George Otieno ma ong'ere kaka Ajombuta, Newton Ogada kod jochung' mamoko kaka Robert Riaga, Ishmael Koyo mar National Liberal Party e kind mamoko. Duond bura mar ODM sani ni kod ting' mar yiero jachung' mare bang' lando ni thuolo mar chwalo kwayono rumo tarik 8 dweni. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Pod wan mana e gwenge ma Homa Bay. Moko kuom mine ma gin jotelo mag duond